Yes, koro kachako ting'eni nitiere competence miluongo ni digital literacy ma en very clear ACBC. Koro en challenge ne skunde ma public nikech the devices are not available. Lakini koro kibire skundwa kaka Merisho, learning itself in the classroom wan gi smart boards. Koro smart board no tineni sama aponjo biology cha ta I explain ne nyithindo kaka remo ringo e heart to kane ka giwinjo maber adhi kona kanyo tayaw YouTube kanyo to gineno video kaka gino timore. Ineno ma ok ni gimoro ni nyaka abed gi computer kando a download video en mana gima timo real time. Kata ka nyathi openja penjo during the lesson ni to atigi example mane kendo awach kata process matek kaka mitosis meiosis moko mana kwa winj ka koro ingeni en gima very abstract ne nyathi lakini ko penji to okinyal explain kitiyo gi words tidhi e mbui kanyo ti itap to video biro kanyo to koro oneno in 3D. Nitie animations. Animations manitie kanyo. Koro mana during class time. To apart from that, yudo ka wan gi well-equipped computer lab. Ma during free time, nyithindo go there for further research. Wan gi very strong STEM club. Ma just last week, nyithindwa nodhi nyaka Panama. Nyithindo grade 7. Nyithindo grade 7. Nagiduogo go kombe. Nagibedo number 1 Kenya, gidhi South Africa, gidhi nyaka Panama. So koro inyalo compare nyathi grade 7 manie private school kaka mano to nyathi grade 7 manie skund Gilorin makata computer no poko biro machiegni ne. Koro inyalo kamano mago some of the things manyithindwa lack nikech maybe the government is not able to provide kata even the teachers themselves pogibedo capacity built on how to integrate technology a classroom. Koro at Merisho School wakao wach mar computer literacy very key nikech sani tij mora kimanyo. Actually computer literacy okonego bed among qualification. Employer assume ni mano gima iseng'eyo. Koro what else do you know? Machine basic. Basic. En kidonjo to imi computer tinyisi ni chak teach. Oko kidwa nyisa ni to wadi type nango. Mago gima nyathi onego bed oyud ka pode ene school. Koro at our school wasetemo mi wang'eyo ni facilities go, they are not only there but gintiere moromo ma ok ni nyithindo larore ni koro sani en tan mara. Erokamano ahinya Murino Kal ma en pogruok kaluwore kod kaka ikeyo wechegi mag mbui kata kok gin weche mag mbui teko mar mbui